Angi mulna thuolo mane mar rowere nitie godo winjo paro kata mar golo paro gi kotenore kod tayo kaka tayo chenro mag sirkal gi migepe mopogore opogore. Ono kanyo gik mane otimore bero ne giwuok oko karom gi mondo mi gol paro to ne paro gi kete kapok adonjo mano wacha ne gimoro matin kech video mitango kani I'm in that video tan nogoya marach kabisa sama ni bayo kombe go an mano gwongo goya ngum gi nyako mano bayo kom mokwongo an mana diembele ne an mano goya ngum moketa kado ni wuogi to we anyisi we cannot run away from this okonya ringo from it adani mondo jomandala kuchobo winji we are no okwach nyati ODM nigi goons ran jok mane goji again goons ogi ODM but how can you justify you know you are heckling you are shouting my brother beda most dembri ngani I'm not surprised nigo koko kech manote defining character mar party no I'm not okawach ni party unu nigi goons but gima wache na chi jok mane gojigo okaro moko for the first time that was man oken meeting moko mana romo gi vijende go I said the meetings mangeny me kata me kazi miyo kata mana jare muyo ngodinga foundation to lwe jose wuok mangeny to gini faces mangeyo we atie kidhi wuoyo kamano nyako manogo yangumno nyako no ne wuoyo mokwongo kapok kata moraro bire ginene to nowacho maber ni an chia lady mar Madhari ati mar Ruaraka atiyo gi TJ inyo maber sama ne vijende igoro chak koro iro chak go waye kacha TJ Kajwang no wan gidho luo ajaluo morara mebino ko video ana ajaluo na wi ni ere kijende ka odili gi jogi inyo be tawajo gini ka kok no wazo dobi wat ma clip mose dimber ojo ni ere kijende ko odili gi jogi inyo be kanyo kidogo nyako se wuko se go yangumo se bakombe koni kidogo vijende mane gojigo gen jok masero mogo mang'eyo nanyalo wacho ni bwana 1 2 3 I will know that they are the ODM members. You can't justify that. Anyisi ni is that the cock did ODM members no gain members did not have membership of the party but they are working for the party. Let's leave that for that. Ko gimacho ni issue mar tribalism akwede mar the woody kenako jowa kata Kenyans one very keen kendo one listen to what take action on gik maji wacho moloyo gima ngato timo. Deputy President Rigathi Gachagua wuoyo about Mount Kenya kendo wuoyo gi courage gi teko mang'eny mar jogot but ker okuwo about jogi lakini jogi ge momiyo tich kuri nyober kuro jo Kenya one so fast ego koko ni ngani wuo about jogi to jo wuo about go you teach lakini jo mokuwegi makino jo office yamune chamuge watie kiba aya wanaka uywewa masani kato bangya